Ramogi TV. Chenro mar pith yien nodhi mbele counties duto mapacho ka kotele gi jotelo mag piny owacho duto manosiro pith mar yien kaka yoreno ni warita alwora kendo bedo kod lwasi makare. Jotelogo nochiwo ranyisi makare kokalo kuom chenro mar pith yien, chenro mageto duoko chien midhiero mosebed kikelo gi kethruok chal kod lwasi kod midhiero mikelo gi oula mapek mosebedo kokwako thurka. Chenro mar pith yien nodhi mbele counties duto mapacho ka, chenro manotelie gi jotelo buora kabine noyuorie gi oganda jokenya. Ranyisi yien county ma Kisumu kama nyasi mar pith yien nobagi kar jela ma Kodiaga, chenro manotele gi jatend migao mar jotije piny owacho Moses Kuria. Professor Wangari Maathai must be delighted from heaven. I'm sure she is sitting somewhere under a tree or watching over what we are doing throughout the country today. When we have closed this country for innovation, today Kenya has been closed for innovation. Kuria ojiwo chenro ni mowacho ni biro neno ni alwora obedo makare. Our commitment to fulfill our part is unconditional. We are going to do it because it's the right thing to do and because we have no one to blame for the effect. E county ma Homa Bay, nyasi mar pith yien nobagi gode magembe mong'ere kaka Gembe Hills mantiere kar chung'od bura ma Suba North, chenro manotele gi jagoro mong'ere migao mar wuodhe kod apaya engineer Joseph Mbugwa kane gigeto pidho yiende maromo milion 4.3. We have 257 sub-locations and our projection is that each of those sub-locations will plant about 17,000 trees in each of the sub-locations. We are calling upon our neighbors, the community of these Gembe Hills, to partner with the KFS and other partners, the Sigona and the green team, to try and restore our forest. Jodake county masia bene no bago nyasi mar pidho yien manotele gi jakom board mar KIMC Charles Owino ka jodak masia no kwa mondo mi omed timo sinani e pith mar yien kod rito alwora. Government has a serious ambition of giving us 15 million trees by 2032, and here we are supposed to have 15 million trees by 2032, about 14.9. So far, we have only done 119,000 in CIN. So I hope that we are going to have ambitious plans to ensure that we plant as many trees as possible. E county Makisi, jagoro mong'ere migao matudruok Professor Edward Kisiang'ani notele nyasi mar pith yien kama nopidhe yien maloyo 1,102 ka nyasi no noyore gi gavana Makisi Simbarati. The community members wale watu wa hapa tukipanda miti mchunge miti. Because planting is one thing, but looking after the trees is another. I'm proud that Kisii County is among the few counties with a forest cover of 10%, where have achieved a forest cover of 15%, while our tree cover is 26.6%. Congratulations to the people of Kisii. E county ma Isiolo, chenro mar pith yien notele gi jatend jolweny General Francis Ogula, nyasi manobagi skund primar Mawaso, kama nopidhe yien maromo 1,112 ka chenro noyore gi gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim Maguyo manojiwo jodak ma Isiolo mondo med rito alwora. It's not that we are only planting trees during national occasions. We do tree planting along our roads. As we develop the roads, we do tree planting. As we maintain roads under performance-based routine maintenance, we normally plant trees, and not only planting it, but growing it. Piny Kenya geto pidho yien maromo bilion 15 e thuolo mar higni 10 mabiro. Wadhi mbele gi miweche manyien nyakurom gajwang'o. Gai mar